to upanga ngo. To kata gima upango no, weuru familia na ane modwara. Antiere biuru. Irae biuru oma. Fred. Victor, ana dwaro nene mopogore gi kaka jowete ga ginene. Akunga penjora ni to en ang'o ma Uhuru timo mitimo ne Uhuru sani ma en ok otimo. Kae tan wang'o ni kae kama kare koro lweny no onego bedie. Duk jawero. Jogi ma koro karo nego yware, jogi joma tek. Ka meni neno ikelo ne jopiny Kisumo gi Kibira kuonde mamoko ka. Ka cha ok onego lweny ne bede. Dine be ni lweny nyalo mana gore malo ka kende. To kare malo ka ema no onego dagi ahinya. Nikech king'iyo tibiro yudo ni tiyo gi migao kata tiyo go bila yo marach osebedo gi sirkende gi te. Nyaka sirkand Uhuru bende no tiyo go bila yo marach. King'iyo weche mag withdrawal ma imaye ji jok man gi bundnigi no otime okang' ma samoro kata William pod ok ochopo. En mani koro William ochopo ne. Inyalo paro ka nyaka board makao gine no ma nyaka arita kwe mag jotelo moko ahinya mane target jo opposition kendo matiangi ne ni mstari wa mbele ahinya sechego. To ne itiyo kode kisiasa. Koro gima no timore en mana ni bath ceiling konchiele mochako lokore koro ni koni. Koro kopo ni lweny nyalo bedo kind joma ni malo gi to berie moloyo mondo mi en mani koro Uhuru penjo to dino obed gi thuolo mar duogo kendo. Dino to tema. Do timo ang'o? Ang'o mo nyalo timo? Ntiere gima Nyarawilo wacho ka ma ema bedo pek mar gini. Nachiel kuom gik mamiyo ker mang'eny kata president mang'eny golo gimiluongo ni term limit. En ni ok ging'eyo kaka sirkal maluwo bang'gi dhi tiyo kodgi. Kapo nono president mobetie piny mawuok ong'eyo ni sirkal mabiro dhi sande ok onyal yie mondo mi otim ang'o o hand over power. Okay. Koro mae momiyo ibiro do ka sirkende mang'eny e piny mangima gitemo ka kata mondo ng'at makao kare kapo nono ok obedie kom no iluongo ni ka gisegolo term limit ponono ok onyal bet nyaka chieng to temo mondo ngini transition neno temo mondo ngini ng'at madonjo ni en ng'at mok dhi sande. Koro kapo nono William kata sirkal mar Kenya Kwanza odhi nyime gi timo gik ma samoro ni tok chik to samoro wuok gi nyalo biro bet matek ka ok ging'eyo ni to en ng'at madhi kawo telo banka gi wuok bende biro timo ne gik mane gitimo gi. Koro aparo ni mae ok en gima onego bed ni timore king'iyo weche mag demokrasia. Nekech chik ntiere kaka wuoyo kaka onego bed ni ker mowuok irito. Mane mamiye mijing'o mar hand over power. To kong'eyo ni ok dhi rite, kong'eyo ni jok machalo Duale gini mancha ne ministers mage nyalo koro biro chung' kayanye aoyaye kendo wuoyo kamano nyalo miyo en bende sama ker nie telo to nyalo timo timbe moko maricho ma samoro nyalo mone wuok. Kech ong'eyo ni gimiluongo ni revenge kata chulo kuoro dhi timore. Ong'eyo ni gimiluongo ni revisiting dhi timore. Koro mak mana ni gini timore ne ng'at ma bende notimo gigi. Gigi timore ne ng'at ma notimo gigi, ng'ama koro timene ema koro pogore. Koro tong' ma sirkand Kenya Kwanza chuoyo godo Uhuru e tong' ma bende ne gitiyo. King'iyo kata mana weche mag political parties ma bende ni neno otemo wuoye. Jubilee bende sama ne ntiere telo kacha, gin bende ne ntiere kaka ne gitemo pogo e PNU ne gidonjore ga. E PNU ne gidonjore godo ahinya ma kata king'iyo kata mana duond buche mamoko ne gitemo donjore go king'iyo kata mana Ford Kenya. New Ford Kenya. Ford Kenya. Koro wawacho ga pile ni kaka gik moko medo lokore kaka gidong machal. Mak mana ni jok mantiere ema pogore. Mogik iwacho ni bungu to en bungu. Mak mana no ng'eche ema lokore. But bungu gi kama ora ntiere bungu to donga kamach. Erokamano. Agedi penjo ma ji penjore sani kaka Uhuru Kenyatta no loso mogik ne obro rito